Japuonj mapok obedo intern kik tem kata oro kwayo mar 20,000. No, onyalo dhi kadiponi en gi requirement. Requirements gin magi mopogore gi internship. Retirement en achiel, Cleopas. Asewacho ni kadiponi Teacher Service Commission serious, to nyaka wang'i the gap manitiere e field. Ok onyal ndiko jopuonj mang'eny mag jo history, geography, English and literature, to waweyo sikul maonge gi japuonj chemistry and mathematics. Koro kar japuonj chemistry and mathematics onge current cohort mar 20,000 gitin, to wadwaro ni wabet kata gi jopuonj 8,000 udhi manyo gi kumoro. To nyaka wayud gi kamoro no nyaka koro jo Teacher Service Commission tigi wigi dito how many are still outside who can fit the gap mar service. Nikech ok wadwar ni mondo jo ndika nikech koro ndiko wuok. Manyiso ni katibu ntiere possibility ni jopuonj maromo 24,000 moko kwan gi eka nyalo bedo ni ok dhido thuolo mar donje court masani. Mar 20,000 go mano lazima must get. Ka gisetiko 2 years gin gidhi yudo tich naturally. Ka gin 24,000 gidhi yudo margi. Manyiso ni sani kata kafet margi en kadiponi gisetieko maende ike mar 2 to this cohort midhi ndik 20,000 to nyaka giyud. Embo ora kwayo ne ka. En nyaka ok ni or nyaka obed the first person to fill the form. Yes. Nyakora mojongi gi thoth ahinya mantiere. Koro ikwere ni japuonj ma kelo msuri kama ok nyar yambo. Isekode kacha. Ni kamera mari ni kanyo koro ino kiriambi. Ano kiriambi. Iwinjo kanyo. Kikona nyingi kata kamano iwacho ni achiel kuom jopuonj ma pontiere oko walewo mondo mi